Oimore nyakoro mugaji wangarwaki ni machiegni chendo ni mara meny piny en odiochieng' no mara uchiel ma dwe mar adek higa 2023 chendo en rameny piny Ramogi TV arwaki ni machiegni wantiere kod kidienje ariyo ma chendo ni mokwongo waikoni weche manyien koting'o koda mago mag siasa, mago mag thieth kod ngima dhano, kaeto bende ang' ni mago mag somo gi mago motucho e paw tuke. Ka kidienje mar ariyo kod magaji wang' mabedo kanyo gi twak motenore kod weche go mag pur, inyalo ng'eyo ni oro osebedo kokwako oganda kata thoth gwenge ma pachuka. Ang' wabed kod twak gi Roy Otieno ma en jalony weche go mag pur mana thuolo machuok bang' weche manyien. To mokwongo wang'iye thuond weche. Food samples and water samples have been picked by our medical team, and they are being sampled out to see and diagnosed to see whether there is anything that may have affected the students. Tuo nyaldiema monjo skund sekondar ma Upper Hill County ma Nairobi ka jopuonjre ma ok tin ne 16 pod ni osiptal. We are expanding the malaria vaccination into these 25 additional sub-counties because of the benefit that has been seen with the vaccine. Piny owacho medo kwan gwenge ma dhi chwalie chanjo mar malaria gwenge moloro nam lolwe kasani chanjo no dhi bedo ma ochuno. Kano tuo kodero ragumo tiringo ni mondo tere kata Manyata. Wangene baba nitie. En Nyasaye magik manowacho kata pogruok ma lejo makori wacho baba no wacho. Ramogi TV mi thuolo mar winjo sigand jatend lecho Maria Melkiondeto kokalo kuom mane en derepe. Arwaki ni machiegni nyakoro mugaji wang'ero kamano kuom Ramogi TV mondo mi weche manyien odhiambo ma kawuono. Wan kanyo gi Winnie Adoyo ma lokonwa weche gi machiegni. Be thuolo matudi kod 2 adek auchiel no ka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook, wantiere Twitter gi YouTube nyiswa pachi kotendro gi magi mwaikoni odhiambo ma kawuono. Machiegni. Nyinga Lydia Okeyo. Maromo jopuonjre 16 mag skund sekondar ma Upper Hill buore Nairobi pod yudo thieth e osiptal bang' muoch mar tuo mar ich. Ni mano miluongo ni nyaldiema mano muche skuno. Kaka jafom mar Olt Nyambaga leronwa jopuonjre mamoko 63 to no thiedhi ma oyudo resruok kasani nonro pod dhi nyime kotenre gi muoch mar tuono. Loro pod omako jopuonjre kod jopuonj bang' jopuonjre nyiso bedo kod kido mar ranyisi mag nyaldiema. Kama romo jopuonjre 16 olase od thieth ma Mbagathi e South B kod Savannah Hospital bang' jopuonjre maromo 63 to nyoyudo thieth kendo we thuolo mondo odogi skul. Our students were taken to Savannah Hospital. 3 of them are admitted there, and 13 of them are admitted at South B, and 60 of them were treated at Mbagathi yesterday, and all of them were brought back to school. They were discharged. None of them was admitted, but about 16 of them spent a night in hospital. It is started at around midday, and by evening we had 95 cases. Director mar somo bade ma Nairobi Margaret Lesuda okonigi setudo kod migawo mar thieth e county ma Nairobi kendo osechoko gigo ma jopuonjre tiyo godo e skul kanyo kaka chiemo, pi, kuonde mag nindo kod moko mawuok e duka matin mar skul mondo mitimnegi nonro malach mar yanga dira mar gino mane nyalo kelo tuo ne jopuonjre. We have also taken other action. We have checked the water, we have checked the food samples and water samples have been picked by our medical team, and they are being sampled out to see and diagnosed to see whether there is anything that may have affected the students. Skund Upper Hill man kod jopuonjre 1536 oyangore ni pod gidhi bede skul e kata odoko ni jonyuolgi to dwaro ni mondo wegi thuolo mondo gidhi pacho. Situation of diarrhea and vomiting, you cannot send a student through public means, tell them go home, and they have that condition. So we also want to stabilize should there be need for them to go home. We want them to go home when they are stable. We even met a few parents and we assured them of the same. And one thing that we did not do is to raise alarm, to make parents panic and think that their students were extremely in danger. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Kwa dhi mbele nyakora mgajwang podwang'yo mago motenre kod weche mag ngima dhano gi tuoche migawo mathietho yango chanjo mar malaria kaka achiel kuom chanjo ma ochuno ne nyithindo e gwenge ma oluoro nam lolwe. Chenro mar chwalo chanjo mar geng'o malaria koro sani omedi yawo malach kendo sub counties mamoko medi e listi mar gwenge ma ichwale chanjo no. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachne yo machal kod ma. Yare higa mar 2019 chanjo mar malaria osebed ka ichiwe sub counties 26 e counties 8 ma oluoro nam lolwe. Counties gi magin Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, Busia, Bungoma, Vihiga kod Kakamega osebed ka itiyogo kaka ranyisi e temo ka chanjo gi ni kod konyruok ne nyithindo mani piny mar higni 2 kod mine mayach. Nyaka sani migawo mar thieth oketo e tim paro mar duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO mar yaro chenro mag chiwo chanjo nyaka e sub counties 25 mamoko makoro kelo kwan mar sub counties nyaka 51. Ma bang' fwenyo ni kwan mar nyithindo mawito ngimagi nikech tuo mar malaria odok piny e alwora mar nam lolwe. Bende koro chanjo ni ibiro keti e bug chanjo kaka chanjo mamoko mag tuoche kaka measles, kendo nyithindo mantie alwora mag nam lolwe nyaka koro biyud chanjo mar malaria. Chanjo ni biro chiwe ute thieth mag piny owacho maonge chudo moro amora. We are expanding the malaria vaccination into these 25 additional sub-counties because of the benefit that has been seen with the vaccine. The vaccine has reduced the cases of severe malaria and particularly admissions into hospital. Kuom higni 3 mokalo, chanjo mar malaria osebed ka ichiwo e dos 4. Dos ma okuongo ichako mi nyathi ma jadweche 6, ka mar 4 to winjo mi nyathi ma jadweche 24 mano ma inja higni 2. Kata kamano, nonro yango ni nyaka ne chak chiw chanjo gi alwora mar nam lolwe, thoth jonyuol tero nyithindo mana e chanjo mokuongo, aito gidok gi ling'. Ka koro ikwayo jonyuol mondo mi one ni gitieko chanjo duto 4 mag malaria. They do very well until the first birthday. Then it becomes more difficult and less frequent. So not just malaria, an overall advice that we must reconfigure how we deliver vaccines after the first year of life. Bende jogo ma odaki e counties moko ma ok chiwie chanjo gi, kuma oriwo bombe madongo, okwa mondo mi obeda kicha kod kido manyien mar suna makoro sani kelo malaria. Kido manyien mar suna ni daki e kubni mag pi, tiend mitok gari, tangi mating'o taka e kind mamoko. Kakoro ikwayo jopiny mondo mi one ni gitiyo kod net mar suna ma okuoye yath. This Stephensi mosquito can breed in very small containers like the flower pots that are associated with affluency and urbanism. You get me? So maybe the corridor of this even big buildings. The risk of it coming to urban area and transmitting malaria in urban area is very high, and it's what happened in Asia. Magi duto gino kenge makoro migawo mar thieth keto mondo mi giduok piny kwan mar ji mawito ngimagi nikech tuo mar malaria ahinya to nyithindo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kama chele ni miere makwan giwe 150 sub counties abiche county ma Migori dhi chak kuwe yadh suna mano mar geng'o tuo mar malaria. Awendo, Ureri, Suna East, Suna West kod Nyatike. Machenro mar kuwe yath dhi timore thuolo mar ndalo 24. Chenro no osedhi ayanga kawuono ka sub counties moriwo Kuria East gi Kuria West to idhi tiye gi yore mamoko mag geng'o malaria ka oting'o chiwo nede mag geng'o suna. Jalup Gavana ma Migori Joseph Mairi owacho ni chenro ni dhi konyo medo duoko piny tuo mar malaria masani nitiere e atamalo 21 e county no ma Migori. Malaria has reduced drastically in Migori County from 38%. Now we are talking about 80%. I know there is a lot of myths that have been going around about the spray and the drugs used to control malaria that are harmful, but they are very harmless. They have no any effect on human life. So the statistics is that it protects close to 800,000 people on an annual basis, and this year 154,000 households are targeted. And as I said earlier, it is 5 sub-counties with the exception of Kuria East, Kuria West and Rongo. And Kuria East and Kuria West will be receiving a special net. Contributing factor that rises the malaria prevalence in this county is the 2 Kurias that we are not spraying because of the resource limitation. And now I think we have other
intervention that in place that we're going to imply there. That is a level source management currently carried out there. Then again, we have upscaling of the vaccine, which is to be done. It was done today in Nairobi. Kwa dhimbele nyakoro mugajwango bila mago kwach kicho chiko mana enjaten migao mararita kwe Dr. Fred Matiang'i mondo kinyo chop enyimgi ekarsade kukinyi. Harakamano kil mar Matiang'i dansa nomari tokoni ne gichope log tich maro kwach kich mondo giket kwayo maro chopo enyimo bila mago kwach kicho kinyi mar sari okaluore kodiche ma Matiang'i nigodo. We agreed that we come to the DCI to make a formal request because the 9:30 time is not appropriate for us as advocates because we have several matters in court that cannot be adjourned. 2, it is not possible because the CS had already made his own arrangements. Faced with that, we have come here with an official request to the DCI that we reschedule the tomorrow's meeting to tomorrow at 8 a.m. The DCI officers have agreed that we will come with the CS tomorrow, being the Tuesday, at exactly 8 a.m. in the morning, so that by 9 we will be leaving to go and attend to court. The CS will be leaving to attend to prearranged meetings that were there. If they will not have finished with the CS to investigate him, we will reschedule to another date. Kwa donje mago mag siasa nyakoro mgajuang jaten piny Kenya William Ruto oketo koke budget mambalang wana mabiro yao menda maramo siling bilion 200 ma ibiro tigo e chenro mopogore i komenda maru modwe mara uchieli gani. Nyasi machuok mano yuore kod moko kuom joten piny machon budget mambalang no puo kaka okang mano mabiro kelo fungrok ne migepe ma pachoka. Omenda no oriwo shillings bilion 120 ma ositige ga medruok e nengo modhi mag nyamburko kod mbolea. Omenda maudong dhijiwo somo e junior secondary machalo kaka medo kwan ma jopuonj ka chiemo mag nyithi skul bende ibiro jiw kod omenda makamano. Kama chelo nyakoro mgajuango bila mawuok e tesendo bila malang'ata e county ma Nairobi koro nonek mar jiario mano tim kod nyawadgi mano chielore kod magina bang' neko makamano. Wacho ni obilano manyinge oyangi kaka Mark Mulanda no duogo e ode sa achiel mar otieno kama no chako gwandore kod minode. Obila moro manyinge Viola Jepkoech no temo donjore wachno okang' mano omiyo Mulanda ochiele kod magina ma onege. Bang'e no donje ot ma ochielo minode bende kod magina eka ogoyore bunde en bende ma otho. Mulanda wachore ni neni kod ranyisi mag paro mang'eny kendo no obwogo jomoko kata mana thurgi ka wacho ni onyalo neko. Vile ninajua huyu kijana si ati akili yake sio timamu, ni mtu mwenye ana akili timamu na maongeo yake sio ya haraka. Hata akiwa kwa ameketi na watu anakaa tu kimya tu. So uwezi jua mtu amefika kwa jambo gani ndiye akafika kwa mambo kama hiyo. Inasemekana kwamba kwa muda wa miezi chache zilizopita amekuwa akisosana sana na mkewe na mchumba wake na hatuelewi ni kama alikuwa na shida za kifamilia ama za ndoa, manake tunaambiwa pia aliachana na mkewe nyumbani na huyu alikuwa rafiki wake. Kwa the county Mameru nyakoro magajomwangi mag moten record weche go mag somo barani Mameru olor apoya bang' ng'anyo ma jopuonjre makwedo kang' mar chunge tich jalup chancellor Professor Romanus Odhiambo. Jalup chancellor Matiyo Sani yor kojolo Charity Gishuki wachone gikao kang' mar chungo chenro mag somo barani no kaluore gi tungnigo. Bende okoni chenro mag chuoyo kondo ne jopuonjre bende ochung' kuom thuolo. Bila no chuno ne oti kod iro malungo wang'e ke jopuonjre go mano loro koda ka paya mawuok Meru kadhi Maua. Professor Odhiambo nyocha ochunge tich bang' jopuonji wak ni okota chenro mag kar tiegruok no e yo makare.
Endaka pagangwen bang sa achiel mamidhiambo nyakwara Ramogi chendo en ramany piny omiyo wamedo kelo ni wechego manyien narwaki kacha ni tudri kodwa nyiswa pachi kotendo gi magi mwai kod odhiambo makawuono bende nyiswa ni ramany piny ka intiere gwenge mage neno ka Bernardo Pole wacho ni entiere Nyong'ong'a school wacho no sego tachi chendo ni mar ramany piny. Jackson Buya wacho ni embo neno ayo makare kana no kanyo Albert Gwea kantiere nam chumbi wacho ni entiere kodwa chendo ni kaka pile kaito Jalamo Japolo bende nitiere kodwa rugore Jali Gala Kabiero wacho no sedonje chendo mar rameny piny. Rafiki Nyakwaro Pondo wacho ni kaka pile nitiere kodwa chendo kato Georgia Odera kantiere Komaroke County ma Nairobi bende wacho ni osemolo. Peter Oyier wacho ni gimowuoro en mana wach mar kolera momako nyithi school okwayo negi changa mapio. Kato Josephat Woodley Gala binaneni kanyo omolo Martha Ochieng wacho kanyo ni malaria tiekoa sani gigeno ni chanjo mokelno biro konyo wacho mar landruok mar malaria kata tuo mar malaria. Molo Martha Ochieng rokamano kuom ote mar William Sumondi wacho ni sedonje chendo ni kaito Nelson Ochibo bende wacho ni Lambwe Ramogi TV lera dua. Engineer Lazaro Kanyambo kaneni kanyo wacho ni koro sani kar mondo jotelo los weche mag uchumi kata ng'i kaka gik manyalo chando oganda jo Kenya to gin giketo mana weche mag siasa. Wacho kanyo ni pod giketo pachgi wechego mag PM kaito wacho ni jogo bende chiwo paro na jatend piny Kenya William Ruto ok gin jogo matiyo e yo makare. Neno ni nitiere jomonjo bende chiwo paro makare ewi kaka owinjo bed ni tayo chenro mag piny Kenya. Oyo matinya kwar Ramogi waduogo pod wantiere kod weche mathoth chenro ni mar rameny piny metudi kodwa wantiere mbui gi aria deka uchena nono kanyo mano kanyo ute machok medikete mana kae Ramogi TV. Oyo matin waduogo kod mathoth. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikia size poa kwa bei fiti. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende mbu wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Nyakwara Ramogi chenro mar rupiny biro ni pile ka pile.
wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 nyaka saa 5 onyango kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Machiegni kendo nyakoro mgajwang e chendo ni marameny piny nwa ikoni sigana makende kendo mane makoro dwa menyoni sechegi en higni maromo 32 bang' tho ma jatend kanisa mar Lejo Maria Melkio Ndeto mabende ong'ere kaka Mesia. Kata bed ni Nyasaye nosekawo ngimane, humbo Ndeto pod lach kendo sigande osendiki e buge kamoko kuom jogo manodak kode machiegni bende nitiere kod sigande. Jafomwara ma Migori Jojuma oyudo thuolo mar goyo mbaka gi mane en derep Ndeto higni machongo. Din ma Lejo Maria en achiel kuom dindego ma okwongo mochaki kod jarateng' kendo nitiere kod rombe mathoth e piny Kenya kod piny mamoko e Afrika ma oting'o Uganda, Tanzania, Congo, Zaire, Ethiopia kaachiel kod mamoko. Din ma Lejo ne ochakore e higa mar 1961 kod jatende Simeon Ndeto kendo kanisa ni ne ondiki kod piny owacho e higano mar 1966. Jatend kanisa ni Ndeto mabende ong'ere kod nying kaka Mesia ne otayo kanisa ni mar Lejo nyaka ne owito ngimane e higano mar 1191 kendo ringre ne oikie log tich mar kanisa ni ma ong'ere kaka God Calvary ma edore e gwego mag God Kweru e subkontino Masuna West. Wan kikorwa wang'ene baba nitie. Wang'eni entie but ringruok ema ok wanene. Samoro kotuo koko. Seche motuo no ng'e ni jo pate kabelare. Kano tuo kodero ragumo tiringo ni mondo tere kata Manyata. Kuro kutere Manyata joka kuro pate go tension bet malo. Ndeto mabende ong'ere kaka Mesia humbe lach e piny mangima. Ne otise nying mar hono kalure kod gigo mane iwacho ne otimo kapod ngima. Gima ng'eyo ni notimo honni. Notimo honni ni ji mang'eny. Kech kiwache kata marach mofwenyi roho to giko ni nyaka ibed gi chandruok midhi kendi. Baba Mesia en Nyasaye manobiro ka kitwa to wan jo Afrika ok wang'eye. Oganda mathoth osewinjo hum jatend kanisa ni mar Lejo ka okalo kuom sigana mondiki kuome kamoko bende osewinjo humbe ka okalo kuom jogo eko mantie kode machiegni kapok owito ngimane. Katiba wawachone wagero hospital, wagero school to kod kuonde mamoko kaka polytechnics, which means ni baba Mesia ne ng'ama ohero somo. Ka en Kisumu kata en kawan ei Kano kata wan Nyakoko to odwa ni mondo owinjo wach Raila gimoro timore ne Raila to odwa ni nyaka ringo aduoke Jerusalem odhi obede kom duong'. Kech kosedhi obede kom duong' to gima ne rach cha Nyasaye yudo kaka mako. Moko kuom oganda be pok owinjo humbe makare kendo pod nitiere kod gombo mar ng'eyo ni Ndeto kata Mesia ne en jatelo machal nade. Cosmas Panga majigni 70 kendo jadak e gwego mag Maru e subkontino Marungu en achiel kuom jogo eko mane oyudo thuolo mar bedo machiegni kod Ndeto. Koro an bende abeda lemo kodgi. Lema
manyaka adhi monaga. To kane pok adhi mane pok onaga, to ne nitie chandruok kech ne an wendo. Akia lemb lejo, akia kaka jolejo gin. Odwa niluongo ni od Elena Nyawagire. Kinde mar higni 4 manobet machiegni kod Ondeto ne odak e kanisa, kama bende ne okonyo e chenro mopogore opogore mag kanisa. Koro chako ora yora atero ji Kisumu taduogo gi gari mane nitie. Koro kana aseloso mano ma gari owuok, koro gari no noketa, koro kete lweta mane makoro aringo kor. Bedo machiegni kon jatend kanisa ni Malejo Panga wacho ne yudo mathoth mar ng'iyo ka otenore kod jatend kanisa ni Malejo Maria. Kobiro mobiro ka, to jomoyudo ka gite, idhi nyiepnu, idhi timnu shopping. Tie duka moro Siaya, Kagwada ne idhi makaw gik moko te duka. Magwada dong maonge gimoro amora stock. Panga ka achiel kod kata mana jokanyo ma kanisa no Malejo mamoko wacho ni pogruok ma osenenore e kanisa ni Malejo kata mana jatend gi Ondeto ne okoro mae kapok ne owito ngimane. Baba en Nyasaye ma gik manowacho kata pogruok Malejo makore wacho ni. Baba nowacho ni nitie ndalo biro ma got nopogre ariyo. Ma en kanisa no ma St. Lazaro, achiel kuom kanisnigo ma jatend Lejo Maria Simeon Ondeto ne lime kinde mane ongima. En jatelo mar kanisa ma bende umbe lach, ka bende ne ong'ere kod nying mar Ono. George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, kwaya Migori nyakwara magajwanga duogi nyake kaunti ma Nairobi. Kama jatend piny Kenya William Ruto jiwo joket mwandu mapacho kani oket maino mar gedongruok mapacho kama ok chwalo teko gi mwandu gi oko mar piny Kenya. Ruto mayoya chenro mar gedo mar ute manengo gi ogonyore kadak mastare bore Nairobi wacho ne piny owacho gato neno ni chenro mar dongruok magudi bende okelo yuto ne rawere kokalo e nyuolo tije e pacho ka. Koloso e kar chung' od bura mar Starehe kaunti ma Nairobi e kinde chenro mar 9 mar gero udi manengo gi yot e pacho ka. Jatend piny William Ruto wacho ni joma ne odar mondo chiw thuolo ne gedo makamano ema idhi mi thuolo mokwongo mar donjo e udi manyien go. Hapa nyumba zitajengwa 6,700. Tukijenga hizi nyumba, wale watu walitoka hapa wakatupatia nafasi ya kujenga hizi nyumba watakuwa beneficiaries wa kwanza wa zile nyumba ambazo zitajengwa hapa. Jatend piny bende okoni kuom thuolo mokwongo piny owacho biro tiyo kod joma mine mafunde mondo miyo kony e chopo singo mar gedo mag udi manengo gi yot. Hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Tumekubaliana na contractor hapa ya kwamba mafundi wale watapiga rangi, wale ambao ni plumbers, wale watafanya kazi hiyo ingine ya electrician. Sehemu kubwa ya hawa mafundi pia kina mama wajumuishwe. Kaka yore jiwo yuto mar jojua kali kendo chugo thuolo mag tije. Jatend piny owacho ni dirisni 15,000 kod dhoudi 10,000 ma ibiro tigo e udigo idhi los gi jojua kali maziwani kama igere udigo. Tunataka wale watu wa jua kali waungane pamoja na TVET ambayo iko hapa karibu waweze kututengenezea hizo madirisha 15,000 na milango 10,000 na tumesema pesa bilioni 1 itatengewa hawa ili biashara zao pia ziinuke na wasaidie katika mjengo huu na pia wapate kitu waweke kwa mfuko. E kinde twak mare jatend piny opako wuon Orak Suleiman Shabal kuom keto mwandu ne pacho ka osemo jo Kenya malwetgi mormor mondo ket mwandu e pacho ka kar dhi nyiewo mwandu e pinje maoko. Kuna watu wengine wakipata pesa kidogo wanakimbia Dubai kwenda kununua flat. Wengine wakipata pesa kidogo wanakimbia bahali ingine kwenda kuegeza. Mimi nawashukuru wa Kenya wengi ambao wamejumuika pamoja na sisi katika investment katika taifa letu la Kenya. Kaka yor duoko lwedo, William Ruto okoni kopogore kod gedo magudi manengo gi yot. Jalo ma omiyo Orak dhi gero klese mag somo e sikunde mani machiegni kod od thieth mondo miyo kony jodak e alwora maziwani e kar chung' od bura mar Starehe e kaunti ma Nairobi. Contractor atajenga madarasa 10 mpya katika zile mashule ziko hapa karibu. Pia tutakuwa na hospitali level 3 katika hii facility ambayo tutapatia county government
waweze kuendesha na kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana hapa, isaidiane na ile Pumwani Hospital yenye iko karibu na sisi hapa. E kindeni ma pod jopiny chur kod lodi mapek mar ngima, geno margi en ni gedo mar udigo manengogi yot biro miyo gi fuong'ruok kendo yudo kuonde dak manyiso nyadhi. George Bati, Ramogi TV. E weche moko nyakoro mgajwang' piny owacho lalo omenda maromo milion 1 odiochieng' kodiochieng' kaluwore kod pi ma yude tok chik e buore Nairobi. Jagoro mongirore migawo mar pi Kiprono Rono olero ne piny owacho koro ok biwe jogo ma osebedo katiyo gi pi ma ok oluwo yo madwarore. Olero magi seche manoyawo ayanga chenro mag pedha ne jotud odundu mag pi tok chik ahinya te kuonde daka ma Eastlands e buore Nairobi. Magi obiro mana tok piny owacho chugo bad migawo ma oyiedhi mano mabiro kedo gi kuo mar pi e Thurka. Okang' ma bende geto konyo jiwo choko mar osuru. Around 100,000 customers have connected water illegally. So those are 100,000 customers we are trying to identify and ensure that we bring order in that particular unit. And the remaining around 260,000 customers who are paying for their water daily, I think those are our good customers. The long arm of the law will guide them. Individuals also who have properties in Nairobi and the water is connected illegally will also face the full force of the law. They need to make sure that whoever is living in their houses, their residential houses, they get water through legal means. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wadhi mbele gi miwechego manyien korateri nyake chiro. Betre mar piny Ingeresa e pacho kawa ya wapisi maduong' mano mar kawo boke mar wuoth kata visa ne jo Kenya matimo limbe pinyno ka chenro no geto bero hala gi winjruok maber e kind pinje ariyogo. Chenro no mabende notelne kod jambetre mar piny Ingeresa pacho ka Jane Marriott diduoko piny rito mar visa ne jogo madwaro limo piny Ingeresa ka koro ji biro rito nyaka ndalo 15 kende. Apis no bende oyangi ni biro keto lwasi makare ne jo ohala ma Kenya e piny Ingeresa ka jopuonjre madhi chwalo sombgi male pinyno bende biro yudo yot mar manyo visa. Betre mar Ingeresa bende koro singo chako chiwo visa mathuolo ne lach. So not more because we're at about 180,000. Is that right? From Nairobi? And over 40,000 Kenyans visit the UK each year, and most of those are processed through this visa assessment centre. So you will come in, you will give your application in, you'll have your biometrics taken. The decision is then made in South Africa, where we have our regional centre, and then you come back here to collect your passport. For first, reducing the waiting period for processing the visas, I think now to 15 days. So it means it is now much faster to get the UK visas to enable those who want to travel to UK to move. So really, I guess I'm going to say much of the same, but it's an absolute delight to be here and see us opening a much bigger, improved visa application centre. And I think for me, it reflects the huge opportunity to see more people-to-people links between the UK and Kenya.